to bedo ni maricho notimnegi. Kata kamano ni winjo ka giwacho ni ne omigi onyo kali ni kik gidog e pinyno mar Tanzania. Kinde makoro ginyalo bedo ni koro gin in pursuit of justice makoro gintiere ni makoro kata katiyo kod ranyisi ni gidwaro dhi e East African Court of Justice mayudore Tanzania kono. Ginyalo dhi kigin kose nyaka koro gibi giyier mana jogo machunge loigi kaluwore kod buok manosebwogi godo ni ka ginyono Tanzania kendo tibro bed ka ikawo ngimagi koro ok mana sand manosand gigo kende. Aparo nitie weche ariyo ipenjo mipenjo no. One en nyiso ni nitie trend ma jotelo ama the East African countries leadership osekawo mondo gi silence go jogo mapenjo matek. To kiwinjo ka security agencies ma Tanzania go ongoso gin kuwacho gima notimore ni to wabro nyiso jopiny ama piny mangima gima nwatimonu. It's the same thing ma police ma Kenya kae nyiso jogo magi abduct. Nikiwacho kama nwateri kod gik manwatimoni to we will come for you ama wabro expose maundu manwatimoni. Koro mae nyiso ni indeed reful mama wacho chande ni secret agreements between states ni gima real. But having said that, enene jogo makidendo ratiro mar oganda ama jogo madwaro adier okonego beni uso ngi luoro to gikawo luoro no. Emeno ka Boniface Mwangi giri kata ko pod no siem wangi nki kuwach gima nwatimonu gikawo hatua makende mondo gi overcome luoro no to mondo gichungi adier. Mano wach ma very important mondo wangi. To mara dek enine sama idwaro ratichi to nitie institution of justice ma oketi kendo oyangi ni nyalo konyi yudo ratichi. Regardless then Tanzania nitie mechanisms mopogre minyalo tigo mondo pod Boniface Mwangi chop kacha mondo giyud ratichgi. Ginyalo timo application mondo giyud visa kaka nyalo dhi kaka kanyo, ginyalo tiyo ma wakili mekgi to kopo ni Tanzanian authority pod influence nyaka the judicial process matumre Arusha. Gima wang'eyo ni the issue mar Boniface Mwangi kod Agatha, it cannot be left to be only on a legal process. It's a political issue. The Boniface Mwangi, the Agatha issue is a political issue and must also be dealt with politically. Yes. Koro, emomi Boniface Mwangi no choni, gibro engage with various mechanisms. Mondo gimani go ratechigi. And one of them riwinjo karaka kusip na Salim ko wacho ni William Mutunga no wacho ni trend East Africa ge beno deal kod gi politically sije mokori kumogi to engagements ama the safar mano miso ni koro okwado na deal kod issue ni within the legal frames but other mechanisms mabe wanyalo tiyogo mondo wachni oyudratiche moro bende enni wacho wanto East Africa kendo yenwa wuotho within East Africa to nitie mechanisms kod protocols monego benwa luwo to ka adier Boniface Mwangi no luwo chike mani dwaro mondo gichop Tanzania to then Tanzania authorities tumogi kamano wabende Kenya wanyalo penjere to kan ang momiyo wanya yieni Tanzania High Commissioner mondo podo bed Kenya kakai. There's some of the fundamental questions mondo ben jo Kenya penjore no what's gin negative in good faith give it more legitimate thing lakini gikmano timnigi gin gigo moko de oratechigi onugo ben koro jo Kenya bende koro wachako penjre koro penjogi ni ang momiyo nyaka wanto koro wawe Tanzanian nini officials mondo podo operate Kenya kae. Salim bende chako wacho penjo moro ni ka Tanzania ma host some of the very important institutions makonyo kendo tayo weche megratiro mar oganda East Africa mangima to Tanzania koro behave kamae ongo ben koro den koro wachako penjogi ni do we still need to have the East Africa Court of Justice still based in Tanzania and do we still need to have katamana nini parliament mar East Africa monopodo be Tanzania. These are issues makoro now goes just beyond the legal questions but also now political question. Emomi wawacho ni mbinu yoyote ma onego tigo mondo Boniface Mwangi oyudratechigi. It is important. No what apart from Boniface Mwangi nitie other cases mabendo say exist. Emomi wawacho ni nyaka bende koro wa think revolutionarily about this issue. Thomas Sankara wacho ni a little element of madness is important for certain things to be done with clarity in future. Aparo ni wachini onego bende luwa kisheria to any other mechanism ama mbinu monego beni tiyogo mondo wabed kod clarity
kendo luoro bedie within East African countries onego bed ni ikawo kangego. Odenj karwaki e twak e winjo